mopogore kalure kod masira mar apaya mabende notimre e alwora ma Riandira e apaya ma Makutano Sagana e kaunti ma Kirinyaga. Chiliel moro e gweng' ma Otacho, Central Sakwa Ward, sub-county ma Awende, kaunti ma Migori, okosebedo gi kar jot kuom ndalo adek tok kane osemuk ode e wi wach mar laro lo. Rosa Tieno kanyakla kod nyithinde adek osebedo kanindo oko e koyo nyaka ne muk odgi kod jogo ma bende wachore ni ne onyiewo lobno. Atieno wacho ni osebedo ka odak e lobno kuom higni mathoth kod jaode ma bende nosenindo ka koro kong'eyo malong'o kaka lobno ne ousi, ka koro kwayo piny owacho mondo mi okonye kalure ni oonge kama bende nyalo dake kod nyithinde adekgo. Makoro onge gima dongo nyithinde madongo ka. Koro sirikal konya uru nyicho omuka lop chuora to jong'iepe momuka to lopwa gikaw te. Koro kata kama wadage onge kama ncha wadake no gikaw lop ka wasedak wabudhe. Waninda oko gi nyithindago. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni riwruok moro ma ok mar piny owacho e kar chung'od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay koro kawo okang' mar konyo jopiny kedo kod landruok mar kute mag ayaki, tieko chuth yie ma ohiu e kind nyithindo manyiri kaachiel kod kedo kod lwenje mag kit chwech. Ka okalo kuom chenro ma bende otisi ni Spark ma bende isiro kod Ipsas Africa Alliance dwaro ng'eyo kowuok kuom jopiny kaka ginyalo duoko piny landruok mar kute mag ayaki kod kedo kod yie ma ohiu e kind nyithindo manyiri kaachiel kod kedo kod lwenje mag kit chwech. Kok e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich miwa ler mathoth ewi wachni. Sian Kenya koro chako chenro mar nyondo jokanyo sectors mopogore kaachiel kod jopiny kachud bura ma Suba South mar puonjo jopiny wi landruok kute mag ayaki, mako yie mohiu e kind nyithindo matindo manyiri kaachiel kod kedo kod lwenje mag kit chwech. Chenro ma kamano nyondo kanyakla jodolo, rowere, jolup wedhe mopogore, jobodaboda kaachiel kod ruodhi gi jolupgi makoro biro kanyakla mar gombo kaka inyalo tik midhiero adekgo eko e gwenge mag Suba South. My name is Steve Juma. I am the Executive Director of Sian Kenya, that is County Youth and Adolescent Network. Today we are gathered here through a community stakeholder forum. This is a forum that we are bringing various stakeholders, right from the beach, the religious, the boda, young people. We are having conversation on how community ownership can take shape in terms of a project we are implementing. This project is called Spark to ensure that there is a positive attitude towards supporting adolescents and young people on issues of sexual reproductive health, just to ensure that adolescents and young people have enabling environment to exercise their rights. Moko kuom jodolo monywado chenro makamano wacho ni biro konyo duoko chien midhiero adekgo eko mabende osebedo karocho somo nyithindo manyiri. Pastor Kenneth Ouma, I'm the chair of Homa Bay County NCCK, and we are proud that Sian, when it came into effect, it has actually mobilize, train, and build the capacity of the youths. As a church, if we support such an organization, we have challenges of teenage pregnancies among the youth and other challenges affecting the youth in the community, which we believe we cannot just address it as single-handedly as the church, but we believe that through partnership and engagements, we are able to move forward and reach the youth the intended message they need to receive. Ka jolupo ma Suba South ka otelnegi gi jakom dhoudhe ma Suba Central Gideon Rangwa mano yuore chenro makamano wacho ni nyalo konyo duoko chien lwenje adekgo mabende sirikal osebedo ka kedogo. Nam wan gi a lot of challenges. Wan gi mine ma waro rech, wan gi nyithindo bende mane dho nam wadakgo. Yore mag tuoche mag HIV gi odok go chien. Kech kata king'eyo mana weche mag GBV gi ng'eny e dho nam. To watemo rito gi kawuono, watemo control gi through puonj mwayudo weche mag miyo nyithindo ich. Tinde wa control kendo wakete chike wa kabisa ni onge nyathi moro amora moyiene mokwongo biro e beach. Bende ruodhi kaachiel kod jolupgi wacho ni nyalo konyo duoko chien lwenje adekgo mabende sirikal osebedo ka kedogo. I'm Chief Eliud Odeka for Kaksingri West location. Omiagone program mar Sian erokamano nikech all along gise empower mine, gise empower youths, gise empower sirikal bende mondo we understand our role on the community. Most villages kata homestead osedong orphans kaluwore gi nyithindo mantie nikech tuo maduong' manowuokni. Omiyo this program osekonyowa ahinya. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, yan Ali Abich.
Komiti mar Leba e od bura mar Seneto chako timo nonro ewi wach mar deko mag tije mantiere monego beni jo Kenya dhi time pinje maoko ka jogo mabende ne oyudo thuolo mag tijego koro dwaro mondo mi oduoknegi omendagi. Komiti no romo gi jogo mabende ne oyudo tijego e bwo migawo mar Leba. Romo no en mano mar twak ewi kaka inyalo kony jogo mabende ne ochulo omenda mathoth ne agents kod jochiw thieth mane konyogi ng'eyo chal mar ngimagi dweche auchiel nyaka sani pok giyudo barupe mag orak mabende nyisogi mondo gidhi gichak tiyo e pinje maoko. The cheekiness that is going on here. Hata tukienda mbele kuna disclaimer au kuapply online, sasa tungekupatia aje kazi. Patie Dorina some message yenye amepata. Niko na message ya kwanza. Nyeri Achen. Merry Christmas. We would like to thank you for participating in our recent driver recruitment exercise held at Kabete. Ndio hiyo sasa natoa pata ya pesa. So hiyo ilikuwa kukuwish Merry Christmas. Yeah. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua pod medo manaseyo chenro mar gedo mag ute manengogi ogonyore kowacho ni piny owacho sere mwinjo ywak jopiny sechegi mabinde nengo ngima pod medo mana idho malo. Gachagua olero ni kata doko ni ne okale midhiero mathoth e kinde mane nitiere sirikal to mano ne okomone tiyo tije yo makare. Rigathi owacho ni sirikal onego ket chenro mar gedo mag ute manengogi ogonyore e lwet piny owacho mag counties mondo mi counties okodisha utego ne jopiny kendo yudo thuolo kaka ginyalo choko omenda kowuok kuom utego mondo mi gichulgo jotije mag counties. Na sisi tumehakikishia watu ya payslip ya kwamba kazi yetu ya kwanza tukiunda serikali is to restore the dignity of the payslip. Hii maneno ya housing fund, housing levy hiyo tutamaliza. Na hii manyumba yote imejengwa tupatie county government ikodishe, ichukue pesa irudishie ile watu ambao walitoa. Kalure gi weche mag mibadhi, Gachagua wacho ni mane en jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne oriembe tich kalure kod weche mag siasa. Kuna mtu Kenya waziri anaweza shikwa bila yeye kujua akasema hapana. How come Linturi anashikwa? Wewe si mtu mzuri ama hujui nini inaendelea Kenya? Kapigia DPP. Hii maneno ya Linturi iko namna gani? Nataka ashtakiwe. Kwa nini? Ni rais ulisema tukusaidie. Rais alikuwa ameweka speaker phone akasema. Gachagua mabende geno ni Brolanda yanga duond bura manyien mabende obrobede kochopo dwe mar abich gani odok ne tich mabende no tiyo e kinde mane ntiere e serikal. Na mawaziri ambaye nilipewa kutoka kwangu hawakuwa na nguvu, lakini nining'ang'ana kwa nafasi yangu. Kuna bills iko bunge wamekataa kupitisha, akapitia Mr. Yesa na PS wake wa internal security. Ile factories zote nilikuwa nimefunga wakafungua. Ile sheria yote nilikuwa nimemwambia polisi wafuate wakaambia polisi waachane nayo. Doma malo puodho milome mane ogoyo chapa e oboke mar piny owacho dwe mar aboro higa mokalo mabende ne chungo Cleophas Malala kaka jagoro maduong' mar UDA. Mae en ng'eto mabende nogolo kod jayal bura e Doma malo Bahati Mwamuye. I make the following orders. A, an order of such aura be and is hereby issued, bringing into this court and quashing the directions and orders made on 27 September the Political Parties Dispute Tribunal, PPDTA Appeal Number E005 of 2024, and quashing any and all subsequent orders emanating from or in furtherance of those proceedings. B, an order of such aura be and is hereby issued, quashing and setting aside the entire proceedings in PPDTA. Imedo winjo matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jonyuol sani koro ni kod ting' mapek mar nyiewo buge mag somo kaachiel kod wach mar school fees e sechegi mabende yawo skunde e pacho kae ka opogre gi higni machien mokalo. Kuonde mabende ne nyiewe buge gi uniforms mag school ne pong' ahinya to e kinde mabende ni yawo skunde. Higani odwa bedo mopogre matin ni mar ji manok kende mabende one ka oyuoro e dukni makamago. Kata mana tesende mag nyamburko bende nyoko pong' gi jopuonjre madok e school ka janyuol wacho ni wang'ni ne gineno ni giter nyithindi skul chon mondo geng' wach dhungruok mathoro bedo wuok tich e kinde mabende yawo skunde. Ka jouso bende yuago pek mar ngima ni mar onge jogo mabende nyiewo mwandu magiuso. Saizi unaona hata hakuna mtu yote tu hata mmoja kutoka Moni, hatujaona wateja. Sasa mwaka tuseme tu ni ngumu, na hata mali wamefungulia shule pia wazazi hawana pesa, labda ingekuwa next week hivyo.
Maibire seche ma jokanye sekta masomo bende kwayo mondo piny mondo miyo chiw tiegruok makare ni jopuonj mag junior secondary kaka yo maneno ni gibedo kod ikruok moromo ni jopuonjre. Serikali iongeze pesa kwa Teacher Service Commission ya pesa ambayo itasaidia na mambo ya retooling. Sasa walimu wetu ambao wako junior secondary school hawana ujuzi wowote, na ni vizuri waweze kupata huo ujuzi kupitia kwa training workshops ambazo zinafaa zifanyike. So hiyo ndio kelele ambayo tunataka wabunge wetu wapige, waongeze kelele ya kusema pesa zikuje Teacher Service Commission, walimu wafanyie retooling, wapate skills za kupea watoto wetu wakati wataingia grade 10 kwa maneno ya CBC. Mano mabino kelo giko mag weche matuche kor gwenge gi elak seche gi tudi kod chingi Manuel kochakre sa 11 ne weche manyien. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni kocha maduong' mar Shabana FC Peter Okidi onyiso geno ma en godo kuom klabno kalure gi loch manyocha ne giyudo e kinde mabende ne girakore kod Nairobi City e alap ma Kenyatta Stadium e boma ma Machakos. Shabana FC noloyo Nairobi City gonde 2-0. Loch makamano koro miyo Shabana thuolo mar 4 tuke mag FKF Premier League. Ligi kila mtu ashinde mechi zake. The good thing ni kwamba kuna timu ziko hapo juu, I think tatu tutacheza nao. So unaweza sema tu kila mtu ashinde mechi yake. Then tutajua season ikiisha tutajua nani atacheka wa mwisho. So nashukuru mashabiki, nashukuru players, nashukuru technical bench for the good fight. Kwa machele ni kocha maduong' mar klab mar Nzoia Peter Jean owacho ni wuoth marabora kod jony madil ema bende ncha ne okelo duoko marach mane giyude tugo mane gibedo godo e kindgi kod Mombasa Stars gi Kodira. Nzoia nodhi amudhi mar gonde 2-2 kod Mombasa Stars. Jean owacho ni ne gidonje boma ma Mombasa mana seche machuok kapok ni tugono ochakre. Tulisafiri usiku tukafika asubuhi kitu kama saa 4, then game ilikuwa saa 7. Tukafanikiwa kucheza na tulienda wachezaji wachache wenye walijitolea kulingana na situation. Pia tulienda wa 15, goalkeeper wawili na wachezaji wa ndani plus mimi pia nilikauntiwa kama mchezaji tena kama coach. Tulienda kama soldiers, tukitoka huku tuliamua tunaenda kupata at least points. Kwanza game ilikuwa a bit slow juu ya hiyo kutravel, hiyo kulikuwa na uzito kidogo. Nzoia korobiro rako rekod Moroni Sugar chinti chadeka tugo mabende Jean nigigeno nigibro loyo. On Wednesday tutakuwa na Moroni hapa home, na aje tu mafans waendelee kutusupport na wale wote wenye wana support wasichoke. Tutajaribu na tutapata maximum points game ya home juu jana pia watakuwa wamepumzika. Na hizi game zenye zimebaki tunawashua tutapata maximum points juu haziko mbali sana. Hiyo tutakuwa tunatoka tu kama tumecheza ni kama tu za home. Tutapata points na tutabaki kwa ligi. Mani mabino kelo giko mag weche mag tuke. Weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Jakwaramogi olango seyuak en kinde mar back to school mana kod Naivas kikapu kibonge Naivas saves you money e chenro mar kogwen kod VOJ e jumani duto te abro ng'isi mathoth e wi duka mar Naivas supermarket moketo singo mar konyi kungo pesa mwandu marang'ingi ni malo mwandu manego yudo fuko mari mamiyo kapu mari pong'o thich e bedege 110 duto te bende ibiro loyo mich kete mana ka Naivas saves you money. Mondo iyud teko mogo kod Christine Otieno kaka skiza tune mari D*86